Ji 17 kama oting'o obila 2 oyudo hinyruok e kinde ng'anyo mane otim e kaunti ma Migori kod Homa Bay. Chenro mag wuoth kod ohala bende ne obembore piny e counties go e ng'anyo mane jopiny omondoe. George Juma miyowa kaka weche ne chal. E ng'anyo mane obagi kod jopiny ma bende koro kwedo, jatend piny Kenya William Ruto rakruok mapek ne obedo e kind obila kod jogo mane ng'anyo, gino mane okelo hinyruok ma ji 17 e kaunti ma Migori kaachiel kod Homa Bay. E kaunti ma Migori, rakruok e kind jogo mane ng'anyo kod obila ne oweyo ka jong'anyo 4 ne ogo kod lisasi kendo yudo hinyruok, ka obila 2 bende noyudo hinyruok e kinde ng'anyono. Director Migano Mathithi County ma Migori Laktar Dan Ochiel ne oyango ne jong'anyo 4 mane ogo kod lisasi dhi nyime kod yudo thieth, ka obila 2 noyudo hinyruok bang' ka jogo mane ng'anyo ogo kod kidi ne othiedhi kendo ne owe thuolo. Nyaka sani waseyudo jotuo 6, 4 mogo gi bunde ma civilians, 2 ma askari polise ogo gi kidi, 4 mogo gi bundego, 2 hinyore kabisa. Achiel osetere e theater, achiel otere x-ray, kosa x-ray titere e theater. 2 mamoko to kohinyore ahinya, gini bo thiedhgi to gidhi. Askeche 2 go kohinyore ahinya, ithiedhogi to gidhi. Actually gisedhi gite askeche 2 go gihinyore ahinya. Pok wayudo tho moro amora nyaka sani. Jogo mane ng'anyogo ne odonjo nyaka e osiptal maduong' ma Migori mar ng'iyo ngima jowetegi mane ogo kod lisasi kod obila, gino mane ochuno mondo oluongo obila mondo ne okegi. Osebedo gi ikruok, wang'eyo ni gima kama timore, to waneno ni jotich nitie moromo, yedhe nitie moromo, nyaka theater waketo ready, nyaka wards waketo ready. Jodhi e ndara to tim maandamano mokue. Jo migochwa, nyithi migochwa, timuru maandamano mokue. To bende kubiro osiptal ka, weuru ketho gige osiptal, gigo wuoti gi kidi, kuneno ka acha wad niche kwa loso, gisetokio. Urge our young people to act with restraint, not to be violent and not to attack any of our healthcare facilities, 160 of them in this county, because that's where they will get their healthcare in case they suffer any injuries. That is our urge to the public and the young people at large. Rakruok e kind jong'anyo kaachiel kod obila e boma Migori, mabende oweyo ka chendego mag ohala kaachiel kod wuoth ne ochung', ne obedo maliet kar saa 5 mar okinyi, mane ochuno moko kuom obila mondo koro noto ng'wech, ka moko bende otiyo kod apiko bang' jogo mane ng'anyo baro gi ndasi kod kite machwe ka koth. Ng'anyo ma kama bende onenre e kaunti no ma Homa Bay, bende oweyo ka jong'anyo 11 ne oyudo hinyruok bang' obila ne goyogi kod lisasi. Jatend migao no Mathithi County ma Homa Bay Roslyn Omolo ne oyango ni kuom ji 11 moyudo hinyruok, 6 kuomgi ne ogo kod lisasi. All of them, 6 of them gunshot wounds. There are 2 who said they were pushed and a motorbike ran over them. But even as we speak, I have just been called to dispatch an ambulance to pick 3 other people who have also been injured. One of the young men who was injured is a welder. He has a welding shop opposite Shevling, and he was crossing from his workshop to go and pick a soda from a kiosk opposite. He tells me he did not know what hit him. He just fell down. So the question we are asking ourselves is, if the work of the policemen is to quell the protesters, then how come we are getting people shot? First of all, why are they using live bullets? We've had to reorganize ourselves and bring in other staff to help us this. Jogo mane ng'anyo chumbo ma Homa Bay ne orakore kod obila. Rako bende ne oweyo ka chendego mag ohala kaachiel kod wuoth ne ombemore piny. George Juma, Ramogi TV.